Erokamano. Piny owacho kwawo mondo omed omenda mar sekta mar thieth mondo konye dino fuok mag thieth ne jotuo ma nigi ayaki ma sirikand piny Amerika ne oweyo siro. E twak mano okelo kanyakla jokanyo mag sekta mar thieth, tend counties kod od bura oyangore ni nyaka giko higa ni migawono dwaro ma ok tin ne siling bilion 5.2 mondo onyiew yedhe mag kedo gi mar ayaki ne jotuo milion 1.4 mani pacho ka. Kaka Judith Omondi leronwa, counties ma otelo kaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Siaya e kind mamoko okwayo mondo piny owacho oyang chenro makare mar siro. The Honorable Donald John Trump. Nyakanetelo manyien mar piny Amerika buk margi ichiwo sirko riwruoge mane siro thieth ahinya mar ayaki e piny mangima. Piny Kenya yangore ni nyaka sani ni kod rem mar omenda maromo bilion 30 mar chiwo thieth ne jotuo mag ayaki e pacho ka mangima. Odiochieng' ma kawuono riwruoge ma opogore kama oriwo migawo mar thieth, tend counties, od bura e kind mamoko obedo kod twak mar manyo yore ma idhi bugo do bugo ma owe mar piny thieth mar ayaki. We are thinking about 5 billion as a stopgap measure to take us to the end of the year, and then for the health information system, the 140. So our immediate ask for the supplementary for this financial year 2024-25 is about 5.2 billion. It's easy to start by saying that we actually improve the budget. Well, that then comes to the National Assembly. We look at the budget a lot. Jalup Gavana ma Kisumu Matthew Wili mabende ne oyuoro e romoni okwayo piny owacho mondo mi oyang chenro magin go ahinya to ne counties mani kod jotuo mag ayaki ma odhuro kama oriwo Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya e kind mamoko. That they'll be taking, especially in the 10 counties with the high disease burden. I must say that I've been sitting here, I'm getting back to Kisumu, and I didn't quite get that. We are also committed to expanding local manufacturing capacity and reduce dependency on external sources. By strengthening our health financing strategy, including the Social Health Insurance Fund, we aim to achieve a more sustainable, locally driven response to HIV and other public health challenges. Paro ne owuok mondo mi ti kod omenda moko mag SHA e siro thieth mag ayaki, gino ma pod ne okelo twak mager. Jotelo moko koni nyaka tim lokruok e SHA eka par ka obiro nyalo konyo jotuo mag ayaki. The proposal in this to integrate HIV, TB, malaria in SHA is a legislative proposal. It can't just be a statement. So if you don't have a legislative proposal currently being discussed, then we are not making headway or progress. The figures in Uganda and the figures in Kenya on HIV are the same. What is the difference between Kenya and Uganda? Uganda is producing drugs for HIV. So those are the serious discussions we should be having here. How do we get a local manufacturer for these drugs that are so useful? Kopogore kudupo mara yaki, fikne malaria, chanjo ilima bene nyakasani, tuak maicha bego kausi mara yaki. Judith Omondi.